Inyalo tiyo. Ok gima go ji chuny ji kibaji ni kata katiba ok oyango wuok mar ker nikech ng'anyo. To kata bed ni katiba owacho namba mar 144 nyaka 146 kanyo. Wacho ni jatend piny nyalo wuok. Kendo wacho ni a an to koro gini oinga ma dho ngere luongo ni o resign. To ko resign to jalupne ema koro bedo jatelo. To ka jalupne ok nyal bedo jatelo, speaker Bedo. ma Wetangula ema koro mako telo gi ndalo 60 to luongo yiero. Onge kama one miwacho ma koro iwacho ni owuok gi joge go te nyaka speaker go te nikech ng'ama dhi bedo e diere ka. Koro ing'e ni kumisomonano, mago ne gin provisions mondiki ndalo kwe. On a normal day, ka gima chal kaka ne en ga pile cha. Sani wantiere ndalo mok chalre. Ma ndalo ma piny olokore. Dine bed ni ok en ni ng'anyo, anena tich otamo jatend piny or kata wach moro momake mare owuon, to onyalo resign to itimo kaka ondik e katiba no. Maendi to en resignation ma nyalo mana timore kaluwore gi ng'anyo ma jopiny osebedo godo. Nikech gima nyaka koni kendo, ing'e ni katiba achiel miwacho ni, wacho ni jo Kenya, article 1, namba 1, wacho ni jo Kenya e jok ma nigi teko mar piny. To teko mar pinyni, ginyalo tiyo kode gin giwegi, kata ka gitiyo gi jok ma giyiero e uchaguzi. Koro Ruto ero noyieri e uchaguzi. Sani gima timre ni jo Kenya okawo teko no giduoko e lwetgi. Gitiyo kodgi gin giwegi. Koro sovereignty ni e lwet japiny. Otiyo kode en owegi. Emomiyo piny sani ok dhi mbele. Koro an gima propose en ni yo mane minyalo duok godo japiny ni mondo o donate, oduok teko ne ng'at moyiero. Nikech kaka odhi ma japiny time en owuon ng'at achiel achiel ng'ato nigi sovereignty mare e lwete ni. To piny ok nyal dhi mbele. Nikech sani Kenya kae ni sirikal ma Kenya e pap. Jopiny ema wacho to Ruto timo. Riemb ng'ani tich, iriembe. Gol cabinet, igolo. Reject finance bill, i reject. Ok unyal bende bedo ni king'iyo gi koro ndalo mang'eny kata 1 year, 2 years, 3 years kata 5 years ni piny iyango mana e pap kamano. Onego bed ni jopiny gi yiero jomoko madhi bet ma tayo weche to duoko negi ni bo watimo kaka udwaro no ni ee wayie ni kara ma lok kama oket kamaendi. Kanye gima nawacho ni kanye kuma sani koro bed ni pachwa chako rango. To koro direct sovereignty ni ema nyalo dhiro mondo Ruto ogwe tao. Owach ni anto ma Kenya duong' moinga. Kenya Kwanza, Kenya mokwongo, mano e nying ma giluongore coalition margi, Kenya Kwanza. Ma endie sama koro Nyasaye bende oketogi oketogi tesre mondo ging'e matut maiye momiyo ne gikawo nying mar Kenya Kwanza no. Kenya mokwongo. Koro giwacho ni ne mar interest, ne ber mar piny. An Ruto, an Gachagua, an Wetangula, gi wajumbe duto, wawacho ni wadog e debe. Mondo jopiny omiwa mandate ma fresh, kata gimi ng'at machielo mandate ma fresh. Koyombo, kendo ibo neno ka ji odhi yiero no, en yiero ma Kenya ka ji bo mana dhi e campaign. To outcome mar yiero no ji te bro yie. Ma kata ka en Ruto emoyombo, to kendo tula mineno mang'eny sani tungni ma wan godo e pinyni bro mana dok piny. Temperatures bro dok piny. Ji te bo wacho ni, ah, nomiwa nafas, wayiero jotendwa, to wayiero ng'ama wayiero ni.